Bani yudo ka ji miel malich e klab omera dunia mbaya. Okimi utakufa bure. Omera thum ywak, thum kakoro thum ema ywak. Thum ni guro. Utu nyiero numiel. Yudo ka ng'ato orido ndungo nyako ma orido nyungo Pod ng'ato twego nyako. To wero ni dunia mbaya. Thum ywago piny to ng'ato to miel. Thum ywago piny to ng'ato to miel omera miwinjo ka giduogi jam nyaka gi DJ ni bwana. Nitigolo thum no nang'o? We wuoyo mang'eny ka thum ywak. Miweni kare giwinjo, kare ok giwinj. Kama koro ne iyo duogo wang' godo ni onyi Papa Jay ywak malich. Umaya molo goyo manang'o. Mani ng'eni dhano moro, mera ma dhano moro ma ji mer ma to dhano ni ariyo. Bwana, to iywago telo. Raila to ywago telo. Lakini bwana. Ochalo na mana Mikono Juu. Nade? Mikono Juu. MC Mano Bethum. Ok jathum. Ma to koro MC. Mikono Juu. Omeri ting'o Mikono Juu. Kare to jomoko nie tich. Ofuke Bang' iso ni ji ok ting' ga lwetgi te. Jomoko lwetgi donjo kamoro. Sama jomoko ting'o no. Winjo kiwacho niya, sama jomoko idho jomoko lor. Sama jomoko lor jomoko idho. Mano nego ket kata mashin moro kare mating'o. mating'o. Kata mana turo gimuidho no. Bwana gimuidho no dango.